Rigathi Gachagua nchogolo party ne to ywak ni sani koridwa nege weche ng'eny e pacho ka mane ka mwachake ero kama na nyako miwasichi ujotelo jamhuri wachaka ni kodi ni yamb siasa ineno kochomo kanye nikech mano go kodi mbaka mogika ne DCP ni poko yao sani koro kele to bidwa neg ji e kanyo yamo ni chomo kanye yamb siasa Trevor neno ngane former deputy president Rigathi Gachagua kawa juni dwa negi to oken chieng' mokwongo ma Rigathi wacho ni dwa negi samoro aparo ka ni Rigathi Gachagua ochalo nyathi matin minyiewo na ing'e Superman mano ing'e lewni machako mar Superman makwar gi bulu ka koro paro ni en Superman paro to ng'ama lich kabisa nikech ok inyal bedo ng'at achiel miparo ni ng'ata dwa negi to in the most important thing manotimore Kenya nyaka ne Kenya chakre samoro aparo ni en ng'ama ade ong'e wiye ni to be en tamam emomiyo ineno kana apenjora ga ni to ka President William Ruto ne bet ni ng'ani notiyogo higni 2 be ong'ama tek ndi ok ane the impact mar chama mar DCP gimomiyo ok ane impact mare en ni nyocha ka ni pange ne odhi timo launch to ni paro ni en gima dhi bedo malich magode madhi barore to ka oduogo time tiyudo ni wajumbe kia 3 kia 4 emobire wajumbe ma kata ma masawa te ong'anyo ok odhiye jopiny yudo ka matin ema nodhiye kiduogo ing'iyo gimotimore en mani apart from lweny mowuok kanyono king'iyo gima media opik to kine ka nitie ni ideology gima gichung'ne motegno ma giwacho ni wan kaka chama chieng' moro kawo telo because chama iloso mondo kawo telo nitie magi ma mwabro timo malokruok en ni gima giwacho ni jibro mako itgi kama ok ane gima gino gine ok ang'ine no